nitiere jok mabiro chako wacho ne jopiny gini koro timore kama. En ang'o midwa medo wi wachni? Erokamano ahinya George. Ne adwa wacho ni public participation en gima ber ahinya ne jopiny ka nitie dongruok moramora kata wach moramora midwa los e gwenge ma gintie, to onego gibed consulted, onego bed ni gibedo joma medo chiwo rieko kaka project no kata kaka tijno inyalo tim. To gimwaseneno over the years ma katiba wa oseserve ni en joma biro i public participation kod negative energy mabiro ne governor ni kotimo maendeleo maduong' kamani bobiri county maka to obo bedo very popular, to bo mayowa popularity, to onyalo dok itelo kata jatelo makama MCA ni kagini otimi gweng'e to bo kawo go credit, to kadwaro ni mondo achung' kode to bo yomba kosiemo gino. Miyo effect mar public participation bedo lean towards a lot of negative energy than on kawo pach jopiny. No wan kaka jopiny waneno ni gini ber, ka watimo to nyalo loko ngima oganda. All right. Erokamano Sylvester. Eratiro ka wakili. Kai kama pane wach nitiere ahinya.